kamiti mopogore opogore. Jatend piny Kenya moyier bende dineno kanyo koseoro ji 100 e committees mopogore opogore mar neno ni ikruok makamano timiyo makare. Mano en gima katiba marwa ema owacho, kendo ne ntiere kaka ne osepangi kaluore gi historia marwa. Ni waseneno e pinywa ma Kenya kae ni samoro wabedo gi yiero, aeto bang'e to president ikete kom makata jikia. Samoro bende nena gimitimo haraka. Koro kanene waloso katiba marwa kaluore gi gigo manotimore e higa mar 2007 mane waluongo ni post election violence. Ineno ka kaluore gi kaka ne oket Mzee Kibaki e serikal, ne jo Kenya obwoga ni gicha timore, makata pinje maoko bende ne giwacho ni nobwoga ma samoro ikruok malong'o ok notimore. Omiyo kane koro watimo katiba marwa ma 2010 2010 jo Kenya nowacho ni ng'atno miluongo ni president kata jatelo mar piny en gi cheo maduong' kabisa madwaro ni sama ikete e kom ka wasetieko shughuli mag yiero to dware ni en gimitimo in a public place. Ma kamati nitiere ma iluongo ni assumption of office of the president committee. Ma kata kilongo jatelo mar head of public service, jogo matiyo sirikal, migosi Kinyua, ene makoro telo ne kamati no. To dware ni ng'atno moseyier bedo president bende o propose kata okelo jogo ma ofil kata dwaro no bende obede e kamati no. Koro en gima sheria oseketo ni timore between sama chalo kama saa 4 nyaka gimoro saa 8. To nitiere en gima timore public space ma jo piny bende irwako. Omiyo en gima historical maparo ni kaluore gi democracy marwa manyalo luongo ni some lessons ma watemo learn as